machal nade. Kapok ayudo Daktari Agnes Salome Peter Sumba, ka wantiere koda mondo rang'iny obed e yo makare, japuonjre onego bed ni mach kwan mag klese mantie, materials magitiyo godo, equipment magitiyo godo karka, kose onego bed ni time e yo machal nade, rationi joma onego bed ni range mondo ne ni adieri japuonjre ok odhi kacha to githung'ore kata gibedo gi dhung'ruok moro manyamiyo kit somo ok bed moro malong'o. Erokamano Cleopas. Kachako gi chenro moketi, awacho nitie chenro moketi manyiso gimonego bed ni watimo, to kete gi duol ma otayo mbalariany te Kenya ka miluongo ni Commission for University Education. Ochako gi gigo ma onego bed ni itiyogo kitenogo somo, ma kanye makoro wach mar ni to klas mantie oromo nyithindo, klas opimnwa koda ni klas marom kama onego bed ni kawo nyithindo marom kama. Ka en lab, owach ni kuonde lab onego bed ni bedo marom kama, gi nyithindo ma kama ema nyalo bedo ei labni. Kochopo korka wach mar jopuonj, duolno wacho ni kuom nyithindo ma kama, jopuonjre ma kama onego bed ni bedo gi japuonj ma kama. Mago gik moketi. Kochopo kar ma ineno chakre mana gi donjo, gin be mane giwacho ni mondo nyathi odonj mondo tim degree onego bed ni en gi C+. Lakini gin giketonwa kiwango ma piny moko onego bed ni ng'ato dhi e buoye, lakini mbalariany nyalo medo mbele. Emomiyo ineno ka kata ka noket ni wan C+, tiyudo ka seche moko idwaro mana maybe B ekichopo e kiwango moro. Koro mago gik mokelnwa, to mago oketi ni, rang'iny go oketi ni gin gi, mondo gibed gi adier ni nyathi mowuok long'o. Iwacho ni kata ka gin nyithindo masomo gik madwaro gigo ma kisungu luongo ni equipment, iwacho ni kuom nyithindo jopuonjre wa kama onego bed ni wamiyogi kamera ma kama. Mago gik ma oketi. Kuom somo, kiyudo kata ni in gi waluonge ni semester ma chakore seche mopogore opogore, moko chakre Januari, moko chakre Mei, moko chakre Septemba, lakini chutho nyaka obed wige 15. Mano nyiso nyithindo oyudo somo moromo kuom seche moromo. To koro imiyo gik moko kaka gomo madhi nyimegi, mago gik maketho mpango moket piny. Nikech kata nyithindo go kata koduogo sani, dong Christmas wan go tarik 25, to ginyal somo bang' Christmas. Koro chuno ni ibiro timnegi haraka moro ka piyo mondo gitim piny. Marang'iny ni nyabedo ni piny. Mago nyaka bed piny koro, nikech koro nyithindo we lwet nono kaka ni neno nyithindo ni e lab, chandre lab ka. Koro mago gik chenro moket piny. Koro ok anyal